wasingo wadatwa kaluwore koda lipodno mar jotelo mag counties mabende oseyier mabiro chung e migepe mopogore opogore mag gwenge to kendo wang'iyo gwenge goeko mag Nyanza. Ne wasingo no biro bedo koda wendo jalonye weche goeko mag telo arwaki ni machiegni Suba Churchill mondo mi watwak e wechegi. Erokamano ahinya. Lemo gin 10 e counties kendo thoth counties makaluo sani koro segolo nyinge jogo ma ogwele yor kojolo. Ang'o minyalo tim mar neno ni lemo 10 gi opogne oganda duto kaluwore ni gwenge nigi weche nigi oganda mang'eny to bende ong'eni gin joma biro tiyo makare? Erokamano ahinya. Mokwongo gimomiyo ne waketo sirikal mag gweng' en ni mondo ne okel sirikal machiegni gi oganda mondo jopiny obed gi duol kaka gidwa timo tijegi. Kendo inyalo paro ni tok chik maduong' morito piny ka nitiere schedule moro kata annexure moro miluongo ni the fourth schedule no oketo ni tije mag sirikande mag gwenge kata counties gin tije 14. Koro samiyiero jok ma county executive, nikech county executive go e jogo ma biro gi gavana moyier. Kata ka gavana odok tip idwaro ni kendo ochako kata kodwa duoko jok mane nitie to nyako land e yo makende ni magi jok mayiero mondo kona tich e higni 5 mokalogi. Koro nekech tije go giduto gin 14. Iyudo ni moko iriwo kaka koro ineno riw moko oket weche jamni gi weche mag puothe gi kama monde ka girom ji 10 ka. Gimomiyo lweny bedo kanyo en nekech ni jogo manie bwo county executive gin jok monego bed ni permanent and pensionable. Gin ok jok migola gola, gin kata gavana modonjo ka ber kaluwo chik dwaro ni gin gibeda beda kama ne gintiere cha nekech gin permanent and pensionable. Chalo mana kaka national government ka sirikal mamalo ka iyudo ni president yiero ministers kata cabinet secretaries kaka waluongogi kendo chako yiero principal secretaries. Kaeto bwo principal secretary nyicha gisieko gi komoro ni cabinet administrative secretary malweny chari nitiere gore e kot ok wadwa wuoyo ahinya. To bwo kombe 3 go jok mane Kibaki oweyo pod dhi malambele gi tich nyaka chieng' moro gi retire. Jok Mouru noweyo moko nitie mano Ouru yudo kendo weyo pod onego bed ni dhi gi tich nyaka chieng' ma gi retire. Koro mane momiyo lweny bede kombe 10 gi nekech bwo kombe 10 go mondo koro ibukri abuka gi chief officer ni dwa gole tich maonge gimomiyo igole nyaka idhi through certain processes. Masa moro bedo ni gidhi e court ma court yudi ni ne ok ogolgi e yo makare nekech they are supposed to be permanent and pensionable. Koro momiyo lweny gore e kombe 10 gi. Chik kendo dwaro an chik no iluongo ni County Government Act mano losi higa mar 2012 dwaro ni kich achiel kuom gimomiyo noket sirikal mag gweng' en ni mondo gi promote haki kata ratiro mar oganda manitiere ma ok ng'eny molo jowetegi. Adwa tiyo gi mfano kaka Kisumu County. Kisumu County ne ng'amoa Nyanza nyalo paro ni en county mar Joluo. But ei Kisumu kanye yudo ni Nyamasaria mangima en jo Kisie mopong'o. Iyudo ni jotoko dera ng'eny Kisumu sidang'. Koro chik noketo ni counties kaka Kisumu ma cosmopolitan tiene oriwo oganda mopogore opogore kendo gidhi kondele yudo kikuche mang'eny matimo ala kuno. Chik dwaro ni 30% kata 3 kuom ji 5 go ji 10 go obed jogo mochung' e loye mag oganda matindo go. Koro sami yiero ji 10 go nitiere matarajio ni kik ji bed gi huma ahinya ka ja Kisii moro luomore iye kanyo mana kaka Kisii County sama yiero jo 10 go kik ng'ato bed gi huma ahinya e Kisii kanyo ka jaluo moro oliwore kinde kata Nyamira County. Koro mane momineno ywak bedo ka nekech idwani sami yiero ji 10 ka obed kaka face mar county no
mana kaka Ruto kancha yiero ji jo cabinet 22 ka to ji ne ng'iyo ahinya ni to be be oganda koganda nie cabinet neno kapok odhi mabor mana ka wang'iyo